Riwruog johera mag nyakalondo mar Ramogi midendo ni Ramogi Tene koni gimor gi lokruok ma gitemo kelo ne oganda to chutho kaluwore gi okang' mosebed kikawo bang' chwalo ng'ur margi e nyakalondo kaachiel kod wang' jowi mar Ramogi. Magi ne giwacho e romo mane gibago Mombasa mane okelo jokanyo mawuok e counties mopogore opogore e thur kae. Jojaoko nigi ler koa Mombasa. En romo mane obagi Mombasa mane okelo kanyakla riwruog johera mag nyakalondo kaachiel kod wang' jowi mar Ramogi. Wabro wuotho kanyakla, wabro keep puonjre each and every day. Riwruogno midendo ni Ramogi Tene mane owuok e counties mopogore e pacho ka koni biro gi kanyakla en mar twak ewi kaka ginyalo medo dongore kaka oganda. Moloyo amor kod odiechieng' ma kawuono kod safar manyoro awuok kod Ugenya kabiro Hosni. Jowadwa nyo ok en safar mayot, abeti mtoka ba hululu to nenda wacho ni nyaka chop kata tienda ogo thombo to nyaka chop bane jowetena. Nikech wamor ka kendo wanyiero ka, nyiero nomedowa ndalo. Wachiemo maber nam chumbi ka kendo no wawinjo ni Mombasa liet, noketwa kama liet onge, yamo moro kudho mamit kabisa. Omiyo amor. Nitie joma nochako Ramogi Tene to jogi tinde ne waonge kodgi to mor maneno ma jakom otimo ni oluongowa moketwa kanyakla gi nyithind ka nyithinde momanyo ogandago mane bet obedo tenge kocha moduogo riwowa koni. Mano e mor ma riwruok dwaro. Weche mag fare mono ji mondo obi olimwa to monowa bende dhi dala nikech dala kidwa dhi to nyaka iti gi 10,000 and above pok ichiemo to pok itimo gimoro amora. Koro kar chiemo no gi kar wuoth no oketno obed matin mondo omi kata deye moko moti mwayudo Mombasa kagi wakow dala. Kotelnegi kod jagoro margi Okoth Ong'ayo, gikone gimor gi lokruoge ma gisekelo, to chutho ne oganda onagi ni mar moko kuom ng'ur ma gisebedo ka gichwalo e nyakalondo kata wang' jowi osebed kikawe okang'. Wan kaka fans mag Ramogi waseyudo yot kata e kor gwenge kuonde ma wawuoke ni kigo dhogi matin e redio ni ndara rach to nyaka jotelo kaw action kowuok kuom gino ma owach e redio. Kiwuoyo e wach insecurity e kor gweng' to jotelo kowinjo wachno e redio to nyaka kaw action. Kaka an nene transform olwar, nene agaga nduri Ramogi to kaka wachono to mheshimiwa diere no ne wan kod mheshimiwa Wandai nokwanya kwanya gi kanyo bowachona ni mihichwa iyudo stima ne wayudo madier kata pole kohuhwa ndagala piny to pole no iduokonwa mara moja. Koro an amor kod redio Ramogi niwach gima wawacho timrega. Gima duong' wan wadwaro mana dongruok mondo mi dongruok obede obed ochop ne members. Lek margi gikoni en neno ni gimedo kelo lokruok ne oganda e kor gwenge, gino ma gikoni nyalo mana medo dhi nyime ka giyudo sir mowinjore. Ne bende gitiyo kod thuolono mar jiwo oganda onagi mondo mi okaw ong'ala manyime mar temo kelo lokruok e pacho ka e yor ndikore kaka jogo ombulu. To wakwayo ni medwa ameda siko kodwa mondo Ramogi Tene CBO obed gi lokruok maduong' ma tok higa 2 wabedo gi bas marwa. Mano e kwayo marwa kendo udhi nyis nyaka jotelo madongo giyuorwa garambe moro matin wabed gi bas. Koro en kwayo mara ni gimbe gichiwe lwetgi mondo mi jopiny kae obed gi upper chance kama obed gi motisha mondo mi gibed ka giwinjo Ramogi kendo gineno TV. Kaka fans mag Radio Ramogi kod Ramogi TV, sani wan kod thuolo mar voter registration ma government oyawo matimore e kila sub county e 47 counties mantie Kenya ka. Wajiwo jowinjo jotene mag Radio Ramogi gi TV ni watim registration mar kura mondo mi kochopo higa manyien 2027 to wabed kod ratiro mar kelo lokruok mabiro timore e Kenya ka. Moko kuom chenro ma gikone gin godo en sumo kido kod timbe ogendni mamoko e yor dongruok, gino momiyo romo ma kamago gibago e counties mopogore e higa ka higa. Kuom nyinga Caleb Nyakwar Malunga. Awuok e dala ma Siaya kabiro e chokruok mar Ramogi Tene. Iluonga ni Frank Machoine. Wan e jotene momako nam chumbi ka kendo wamor ka wendwa manobiro limowa Mombasa ka odiochieng' ma kawuono. Nyinga iluonga ni Fred Nyakwar Isaya kadak dala Mombasa Likoni. Ago erokamano maduong' jomoa e dala, moa Siaya, moa Migori, moa Homa Bay, nyaka moa Kisumu gi Nairobi duto. Nyasaye madugwedhu kudonjo Mombasa ka. Erokamano me Willis Mtonge 99.2. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Wan bende wa